spokesperson mar police machon ma en Owino wacho olero maler ni kombe mag CAS go oket gi samoro 3 kata 2 e ministry nikech ministry onywandi. Sani nyalo yudo ka ministry achiel nigi planning, nigi trade, nigi kamano. Koro each ministry nigi CAS, each department nigi CAS mare. Ok ni oket gi aketa ni en mana niya ni ji ok dwa winjo. Comrade gini kati nyis gi to gin gi stick ni gin gidwa telo ni gitelo ni ema gidwaro victory mar gi no magi. To kind Ruto gi Raila penjo mabende janeno marwa no penjo mogi kanye kind Ruto gi Raila ng'a onego bed ni manyo wadgi ponono gibed pinya gibede twa kalore ni jo Kenya tadiera pek mar ngima to podi nitie mang'anyo ni ponono kwa ng'eyo ni nyalo medo kata miyo jopiny moko nindo nono ka chieng' wuok tich ka chieng' wuok tich kar mondo idhie kari mar ohala tichomo kar ng'anyo nyalo miyo pek mar ngima podi bedo kata mang'eny ahinya. Kind Ruto gi Raila ng'ama ponono nego bed ni manyo wadgi. Asewacho maber niya ni ng'anyo ok momiyo ker bro ng'eyo ni jopiny thagore. Ker ong'eyo en ker ong'eyo ni mago e tijene. En ker mondo kony jopiny omiyo gigo ok nyal timore to kia ni nyise ong'eyo ni nitie. To kendo ker osebedo ka wacho niya en dhode ni nono makibiro ni dwa wacho wach makonyo jopiny to en dhode ni nono. Iyudo ka jo Azimio nogogo iyudo ka ni ka ng'ato dhi oromo gi ker ni dwa wacho weche makonyo